Apisa mag duol mochung'ne yiero kod kiewo mano mar IEBC ne obago wuoth mamuol ka ging'ure wi arita margi magiwacho ni osiko mana kabedo marach ahinya e kinde yiero. Giwacho ni josiasa osiko ka buogo ngimagi kendo donjore e tijgi. Apisas go ne wuotho nyaka kanisa mar AIC Milimani Nairobi alam ne ringre Daniel Musyoka mane en apisa mar IEBC e kar jung'od bura ma Embakasi East mane okwany konegi Oloitoktok County ma Kajiado. E wuoth manochakore log tich mar IEBC Anniversary Towers, komako apaya ma Uhuru Highway korieyo e kanisa mar AIC Milimani Nairobi, ne en mar kuyo kod ng'ur kod rapar ne jowetegi mosewito ngimagi. Ywakgi en ne piny owacho mondo jiw arita margi magikoni rochore ahinya e kinde yiero. The leadership of this country, particularly the presidency and his government, should immediately ensure that electoral officials and IEBC in general is secure. It is very unfortunate what we saw at the National Tallying Center, and this was replicated in all the other areas. Gihum ni kata obedo ni gichiwore mar timo tijgi, jok ma ok ohero adiera koting'o josiasa moko yawo korgi lwenj bim gi guok ma kinde yiero ka kinde yiero nyaka giwit achiel kuomgi ka gichiwo ranyisi kod nek mar Chris Musando higa 2017 kod mar Daniel Musyoka higani. We are tired of intimidation by the political class. We want this message to go straight to the political class that we are also human. We do not want to be intimidated. We do not want to be harassed in our tallying centers. We have had some of us who are even beaten, physical fight in the tallying centers. We even have presiding officers who manage elections at the polling centers. We had one of them in Eldas constituency who was shot at his leg, and today he has lost one of his legs. His leg was amputated. So we are saying that we need security. We need to be covered. Gikoni en gimalit ni e kinde ma josiasa miel kanyiso mor bang' yudo loch e yiero. Apisa mag IEBC to iiko nikech thoe ma itudo gi weche siasa. It is unfortunate that us, the political class, are being sworn in and celebrating the works of our hearts. We are going to the grave to bury our own. It is very painful. It is very heartening. And we want to say that we would like a Kenya where nothing like this is ever repeated. Kata obedo ni sandogi kendo ibuogo ngimagi, giramo ni gibiro medo chiwore mar timo tijgi. Let us also be allowed to work so that at the end of the day we will be held accountable for our actions or lack of them. But where we are intimidated and forced to work in a way that is not in law, then we'll have problems as a country. E kinde no jatend riwruok makedo ni ratich oganda Haki Africa Khalid Hussein okwayo piny owacho mondo kas nonro ewi tho mag apisas mag IEBC. We cannot be losing electoral officials every time we have an election in this country. 5 years down the line, Msando's killers are still running around scot-free. No action has been taken to bring them to book. No investigations have been concluded to tell Kenyans what happened to him. Apisa mochung'ne tiegruok IEBC Jackton Nyonje bende okwayo jo Kenya mondo sir IEBC e tijgi mar mondo konygi gi chwalo dwoko makare ne jopiny ahinya e kinde mag yiero. For those who have won, you celebrate with the modesty, and those ones who have lost also concede honorably. That is part of the electoral process, and we are saying support this, support IEBC because it's the referee. Like any other game, without the referee, that game will not be there. So protect, and by so doing, we will strengthen this institution of IEBC. Apisas mag IEBC gikone ne ochiwo luor margi ne mosenindo Daniel Musyoka e alama mane obagi kanisa mar AIC Milimani kendo yuore gi familia mar mosenindo. Musyoka ichano wik kiny e gweng' ma Mwala e kaunti ma Machakos. George Bati, Ramogi TV. Erokamano.